Chigni kendo wadhi e kaunti ma Homa Bay kama jopuonjre mane ok oyudo grade materogi e mbalariany e penj mar klas 12 higa mokalo e counties ma Kaluo jiw mondo chak oro kwayo margi e kuonde tiegruok mag tije lwedo ma ginyalo yudo lony mabiro konyogi e ngimagi. Jotend kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore e counties ma Kaluo okoni gin kod thuolo makare mar chiwo tiegruok ne jopuonjre mondo giyud tiegruok malong'o. Gimedore sirikal sani oketo maino e bero kuonde tiegruok mondo rowere yud lony manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kendgi giwegi bang' tieko tiegruok margi. Negiloso mawego National Polytechnic e kaunti ma Homa Bay e kinde tuke mag drama. Your services are going to be sought. Okay. We have an initiative called Chanuka Jipange na Opportunities. This means that you need to be enlightened, organize yourself so that you tap into the opportunities available. But for today, we came to encourage them to learn other skills. For example, know yourself, understand who you are, because there are many different cultures. You're going to meet a different culture. So understand yourself so that when you go there, you still remain the person that you are. They are needed to do at least 3 exams, which is up to B1 level. We have done so far A1 and A2, and now we have started the syllabus for B1. After about 2 months, they shall be ready with the B1 level. It shall make them more proficient so that they can take up the job opportunities in Germany. Us being students, and we are soon going out there in the market, find jobs. So it's very important that we manage our income well, invest, and also be able to help ourselves and those who are dependent on us